Africana Art House mano man Kisumu, kendo ka in gi jok matimo ohala kodi kumora achiel, nitiere pek mantiere karkae chenro mag timo ohala kod mor ma bende yudo e karkae. In ka ng'amiyo matimo ohala bende pono ni segedo akweda moro ka ng'ato koni oyo tich matimo ni ok en ng'amiyo monego bed ni timo kata kaka imanejo nikech nigi jogo ma bende indiko kama intie kacha kaunti ma Kisumu. Yot mar bedo kod jok mindiko, pek mabiro kod ji mindiko kod tayo kari mar timo ohala mangima kaka ng'ama miyo. Pono no ng'ato sekoni ni oyo, an abiro ka tamanyo wuon ohala, samoro ok enin, togo mpaka kodi, to in wuon ohala. Miyo ne mathoth kotenore kod safar mari e ohala kod achiedh nade mabendi sayod. Cleopas sasa kale mago mang'eny. Ng'ato biro ohala, penjo, ere wuon ohala ni? Kasto abira to ni, ane wuon ohala. Ng'ato, in nyathi matin ni, ine ohala ni nade, kasto in nyako. Nyiri jowete ni timo gik moko ma oko kae, koro wasakale mago. Lakini kichako gimoro to feel ni en ga juni mondi I accomplish nikech sanieri Africana Art House wan gi employees abiriyo. Ohala ni nwachaka chaka ka ohala ma inyala chako mondi tem mondi ne adhi yudo chiemo nade, adhi rwakra nade, antire pesa moro manyalo oro ne jodala. Lakini gi time waneno ka ohala ni nigi profit, waneno ka ohala ni en gima wanyalo bero mondo wa create employment ne jomoko. Ohala ni kanwa chake gi nyaminwa, ne wana ji ariyo as employees. Lakini sani, apart from wan gi ji abiriyo moko ma wandiko, mohala ni konyo, mohala ni konyo gi familia gi yore moko ma mopogore opogre. Koro anyalo wacho ni changamoto ntiere nikech fashion industry kae twingo ni wan ga gi ntiere ga seasons ma ok ber ahinya. Koro seasons go yudo ga ka ok wausi, seche moko tich tin, in gi funde kae ndi monegi chul ma dwaro tich bende, in gi jok ma use e dukni nikech sani wan gi dukni adek, wan gi dukni ariyo Kisumu kae ndi, United Mall, West End Mall, gi achiel Kakamega. Koro iyudo ka ohala ni piny e ndalo ma ene piny no oko yot ahinya. Idwa manyo pesa, ichulri, ichul jok matiyo, ikaw gik moko from suppliers, ichul suppliers go. Koro oko yot ahinya, lakini gimora mora ma nigi changamoto ntiere gi berne. E season ma ohala wani niga malo, seche moko wakwero nyaka tich, wacho ni tich ng'eny, wang'eny gi tich moko wanyal kao tije moko. Koro en ga ena ni tem, I lose hope nikech changamoto mabiro 1 2 3 challenges. Koro en ga mana jiure. To ang'eni most business nikech as a business person onge ga ng'at ma wuothi through everything ni ubro chako kama endi, ibro dhi kama endi, alafu magi ma bro timre. En learning process. En gimo ibiro ti learn in the business. Nikech onge ka school me ibro dhi ni yes gik moko ibro puonji school, but day to day running mar biashara en juni. Imanji ma like-minded, jok manyalo take your agenda forward, jok manyalo believe the idea ni, mondo konyu mak lwetu, ujiuru, uwuoth kanyakla, mondo biashara ni odhi kuma ber. Koro ng'eni kujiuri to grow together. Anyalo wacho ni ohala ber, gimora mora nigi changamoto ne. Koro en juwa mondo wa embrace changamoto go. Challenges gin part of the journey. To challenges makawuono will build you tomorrow.
Kamano, Millicent, nitie kama chalo madane mondo mi ilerna mana manok ahinya kata kinyalo leronwa e yo matut. Mwandu ma untie godo Africana Art House gin moko mabende igolo ka itero e pinje maoko, pinyno mar Amerika kod pinyno mar UK. E kin pinje mamoko mabende itere mwandu kata Australia. Ka irango kit mwandu ma in godo kar kanyo, to in kaka miyo yot kata ohinga muketi manyalo miyo kata gino dok chien kaka itudri kod welo gi mawuok e pinje maoko ochal nade. To sani bende nitie gik mathoth ma sani wanyabedo kwa lose kochopo dwe mara 9. Nitie chenro mopogore opogore ma pono nyalo dong' ikruok kalore kod chenro no mano mara AGOA golo mwandu kawuok piny Kenya ka dhi e pinje maoko. Diwache ang'o kotenre kod ohinga bilagi ka ntiere ta in kaka ja ohala matin mantiere iye ka. Nyaka ing'e jok madongo mantiere sectors gi kosi wacho time yo machal nade. Kosen mana nyako matin man gi Nyasaye maduong'. Cleopas chemo ka en ga nyako matin man gi Nyasaye maduong'. Lakini goods wa mawatwango ingeni the outside market, export market or embrace gi welcome clothing or fashion industry in general. Koro an gi export atimo export sani watwengo jomoko oronwa measurements, jomoko nenowa e mbui gi hero gik mawatimo, gi hero gik mawatwango, gi oro measurements, gi miyowa orders. Koro sani eri watimo exports. Lakini kar exports kaendi poko okoyot ahinya nikech agreements between countries. Yes, sani eri serikal nige negotiations gi the African Growth and Opportunities Act ma AGOA no. Sani pod warite nikech ingeni the US oketo measures in place mondo countries ma bro qualify for AGOA no, African countries ma nyalo qualify for AGOA ok ng'eny ahinya gi measures ma giketo, barriers ma giketo. Koro Kenya ko obedo lucky mondo gi win trade agreement gi the US bro konyowa ahinya. Bro konyowa e yo mane? Ka watero gik moko oko, export bro bet duty free. Koro ing'eni ka en duty free, gik moko dhi oko tok gi bed taxed. It's zero export taxes. Koro bro konyowa ka jo hala matimo export gi jogo iko ma dwaro timo export, ma dwaro donje export. Yes, anieri mostly goods wa atero in other African countries. Koro angeni Kenya bro keto measures, yeah? Bro kita measures in place mondo kata trade between countries and other African countries obed mayot. Nikech taxes ema inyowa gainya. Taxes ema inyowa. Idwa tero giri oko and valued at this rate, lakini taxes midwa chulo is high. Koro serikal kokonyowa in that way to wabrobet gi fuongruok moro. Kamano. Yes. Erokamano ahinya Millicent. To bende e kinde molose ni nitiere twak